Oyawre kendo nyako Ramogi Ajuang kamoro mora ma intiere okinyi makawuono, okinyi mari dhi mbele e yo machalo nade. Okinyi makawuono wasedonje twak mokwongo e chenro mar Upinya, twak mabende tayo kod Anna Joyce Oduora. Okinyi makawuono oda twak kotudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore bende timore pacho kae, obed wechego matimore e paw siasa, obed wechego matimore weche e paw wechego mag thieth kata e sekta no mar thieth, kaachiel kod weche mabende timore e sekta mar wechego mag somo. Duto wabro bedo kwamenyo ni achiel kaachiel kod weche matimore e sekta mar uchumi mano ma pacho kae. Mago duto oriwo weche matimore e pacho kae kata weche matimore e Kenya gi sani. Ka bende okinyi makawuono wanyalo wacho ni jo Kenya ochiew kod buok kaluwore ni nengo mar mauta kata nengo mar modhi oidho malo ahinya. Manyaka sani tielo mokwongo e historia mar piny Kenya, nengo mar modhi sani koro en 200 kadhi malo. Magi biro kelo pek maneno jo Kenya. Magi duto wabro bedo kwa twake okinyi makawuono achiel kachiel kod welo mabende antiere godo e studio ka. Kata kamano wendo achiel kende mosechopo okinyi makawuono, antiere kae kod Askon Kamili. Askon Kamili en okil machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Askon, ichiew nade? Gono kamano ahinya kuom roka kendo rwakowa mbaka makawuono, kendo aneno ni wadhi go mbaka maber gi oganda Ramogi Ajuang. Erokamano machiegni ahinya. Mana kaka iseneno nyako Ramogi Ajuang, mane wendo mokwongo mabende osechopo e studio kae okinyi makawuono. Wendo machielo mabende biro bedo ka riwore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa en Francis Otiato. Francis Otiato en MCA mar Imbo East Ward. Magodo wabiro bedo kwatwa kod gikini mabende Francis biro chopo kae, obiro bedo koriwore kodwa mar mondo mi en bende ochwal pache kotudore kod chala mar Kenya. Kamoro mora mineno okinyi makawuono nyako Ramogi Ajuang, in bende nyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo mora mora kokalo yore waduto te mag tudruok mano koriwo namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kacha ibiro yudo wa live kaka pile Ramogi TV, Twitter kata X kaachiel kod YouTube bende ibiro yudo wa live okinyi makawuono. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, Twitter handle mara ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachaka yanga twak marwa Askon okinyi makawuono, kani wachaka kod wacha mar medruok e nengo mar mafuta. Nyaka sani koro wang'eyo ni jo Kenya biro bedo ka winjo lit ahinya e kinde magidhi e tesend logo mokacha. Kidhi kacha ka in gi nyamburko matiyo kod petrol, Nairobi ka lita achiel en 211. Diesel lita achiel en 200, mauta mar taya en 202. Magi duto nyalo hinyo ngima jo Kenya yo machalo nade? Mokwongo an bende aket pek e wach mar nengo mar mafuta modhi malo ahinya. To mano ok ane konego kel buok maduong' ne jopiny, nikech weche ariyo kata adek ma karango tayudo ni nonro mar tiend wachno. Mokwongo kane pok wadhi e yiero, kata mana rais matiyo sani bende nong'eyo ni nitie pek e yo mar dak mar oganda ma Kenya. Kendo king'iyo campaign mare, ne en campaign manoketo pek ahinya e wach mar bech gik moko, bech mafuta, bech chiemo, bech yore mag dwaro thieth gi gik makamago. Omiyo hie onego wang'e ni ma ok en gimotimore kawuono, ma en gimosebedo katimore. To gimomiyo bende osetimore wanyalo trace kata wanyalo rango kwa e weche mang'eny mopogore gi kata matimore sani. Koro mano emomiyo akwonga wacho ni buok to konego bede malich ahinya, nikech ne waikore kata gi pachwa ni piny ok ber ahinya e yore mag dwero gi yore mag yuto. To maduong' ahinya en ni yiero notim. To notim yiero nikech jopiny nong'eyo ni piny ok ber. To ne gidwaro joma nyalo bedo piny mabed gi paro maliw bayud ma dongere luongo ni solution, mayud duoko ne kaka inyalo ta pinywa ni kendo gigo mondo dog piny. Koro ker masani kaachiel gi administration mare onego ket maino margi e yore duto te minyalo tim mondo duok pek mar nengo mag gik moko. Madieri makende en ni adier gisetemo timo malach. To ieno jomoko bende wacho kata jorieko gi jolony moko wacho ni koso dibed ni onego wamigi thuolo moloyo kaka wasemiyo gi masani. Mano bende an be achung' kanyo. To koro kiwacho ni onego migi thuolo, onego bed thuolo maromo nade? Nikech nengo mauta kosemedore, to ang'e ni nengo mar chiemo dhi medore kata dhi idho malo, nengo mar sitima dhi idho malo, kaachiel kod nengo mar wuoth bende dhi idho malo. Gigo ma hinyo jo Kenya. Mano to adieri manduk. Kendo an bende ang'eyo mano. To ang'e ni ker bende ong'eyo mano.
to kata joma tiyo e sirikande bende ong'eyo ni gima otimore ni en gima dhi hinyo oganda kendo dhi kelo pek ahinya. To maduong' en ni yo mane ma gitiyogo hakikisha ni bech gik moko olwar piny, bech mafuta olwar piny. But wang' warange kendo molo mano matin. Maybe in kaka jafwambo kata jofwambo mag Ramogi usekawo thuolo maru makende kendo ng'iyo ni pinje magwa mag libamba mani machiegni gito piny chalo kodgi nade, samoro bech mafuta Uganda chalo nade, samoro bech mafuta Ethiopia chalo nade. Mago nyalo miyo wabedo gi comparative analysis kwa ng'eyo ni to dibed ni Kenya kae ma wan gi wach moro. Tan ka pacha, there are so many global factors. Gik ma samoro ohewo kata na teko mar pinywa Kenya ka momiyo samoro bech mafuta dhi malo. Bro, nitie lweny madhi mbele e piny Russia kucha. Nitie so many other global factors mag piny te ma bende samoro tugo mwatugogo data gi numbers Kenya kae ok nyal kelo pogruok malich ahinya. To maduong' en ni gimomiyo in ker kata gimomiyo in rais onego bed ni bedo piny tiketo pachi tiyudo ne jopiny duoko malong'o. Koro mano e challenge kende monego wami sirikal masani ni mondo paro omed medore, gimed mana yawo pach, gimed mana winjo kato gibro yudo thuolo makende mar solving problems machando wagi. Tilero kanyo makare ahinya, to bende anga penji kanyo onego bed ni ponono sirikal timang'o kaluwore nengo mar mafuta koidho malo kaluwore yo machalo kamano to biro medo hinyo ngima jo Kenya ahinya. Wang'e ni nitiere jo Kenya mathoth matiyo kod mafuta mano mar kerosene kata mafuta mar taya kendo gin jogo mayuto mar gene penya. Mane momiyo nyaka sani onego bed ni sirikal ng'iyo yore ma opogore ma gibiro bedo ka gigayo godo nengo mar mafuta. Kata kamano kapo waketo tenge wechno mar nengo mar mafuta, no ka Francis Otiato sedonje studio ko biro bedo kotudore kodwa. Wang'eyo ni nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere weche mopogore matimore paw siasa mano mapacho ka bende odiochieng' manyoro mano jakoma mar duond bura mar ODM mano John Badi odiochieng' manyoro en koro nowacho ni ok ne giriembo ng'ata e duond bura mar ODM to jod bura bicha ma bende ODM ne dwa thicho oko nogweta okigin. We winja ne mondi sigana ma bende nolosnwa odiochieng' manyoro gigo ma bende Mbadi nowacho ka bende ne ntiere od fwambo no mar Spice FM. Sigana makamano nolosnwa kod Lydia Ukeyo. We winja ne mondi. Etwak mare gi nyakalondo mar Spice FM, jakom duond bura mar ODM John Mbadi oyango ni josiasa mag duond bura mar ODM mosebedo katimo limbe kar jot jatend piny Kenya William Ruto owuok kendgi e duond bura no to gin ok griembo gi ngang'. We are not expelling. In fact, if we were expelling the members, if we were expelling them, we would have taken them to the National Governing Council. But Section 14B, which is distinct, is about deeming a member to have resigned from the party. That is the section we are applying. Mbadi wacho ni chike mag duond bura mar ODM moko yiene jokanyo mag duond bura no bedo gi tudruok moko mag siasa gi duond buche mamoko. Interest is interest. So we have a political party ODM which has its interests. Right. The moment you promote the interest of another political party which is not ODM and you are a member of ODM, you are deemed to have resigned. Wacho ni jod bura mobalo go bende nogoyo mbulu kasiro paro mar omenda taro mar winjruok mane jokanyo mag duond bura mar ODM no bedogo. On the finance bill, we had issues with the members of the National Assembly. All of them, all these members, the 7 of them, voted against the interests of the party. Some did not come, some voted against the interests of the party. Mbadi wacho ni josiasa go osebedo kayango jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny Kenya taro mar chung' ma duond bura mar ODM. Ma biro bang' duol matao duond buche mapacho ka chungo chenro mar thicho oko josiasa go nyaka chieng' tiek winjo burano ka Mbadi tora monegi kore dhi nyaka domo malo mogik mar Supreme Court maneno ne girito demokrasia ma duond bura mar ODM. We actually as a party said we are ready to go all the way to the Supreme Court on this matter. Why? Because we feel it is at the heart and core of our democracy. If we allow this to continue, who will correct it? Josiasa mag ODM mosebedo gi tudruok machiegni gi jatend piny Kenya oting'o jaod bura mabondo Gideon Ochanda, Elisha Odhiambo Magema, Mak Nyamita Mauriri, Karoli Omondi Masuba South, jaod bura Malang'ata Felix Odiwuor kata Jalango, Paul Abuor Marongo, John Owino Mawendo kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda. Kata kamano, e kinde mane duond bura no thicho oko josiasa go, Mak Nyamita Mauriri kod Paul Abuor Marongo ne ok othicho oko kagin to nomigi mana kum moko mayot.
Mbadi wacho ni josiasa go ni thuolo mar dhi manyo kombe gi kendo iro ganda luwo gi duond buche mamoko bang' balo gi chike mag ODM. Duond bura manomiyo gidonje od bura. The power that you have does not belong to you. It is a delegated power. Yes. It is exercised on behalf of other people. So before you make a decision, you must ask yourself, are you working in the interest of those people? Lydia Okeyo, Ramogi TV. Mana kakiwinjo kanyo nyako Ramogi Jong mana sigana mabende nolosnwa kanyo koda Lydia Okeyo ka bende jakom mar ODM John Mbadi sani koro wacho ni gin kaka duond bura mar ODM ok ne giriembo ng'ata jod bura go ne ogweyo tao kigin to magi duto iwacho ni en kalore kod tudruok mabende gintiere godo machiegni kod sirikal mar Kenya Kwanza. Kata kamano wanyalo bedo ni wapenjore ni ang'o momiyo koro nitiere gwenyruok e paro. Anyisi no kinyi makawuono adhi bedo kod welo ariyo. Mano wendo amachielo Francis Otiato MCA Maimbo East bendo se donje studio kayo kinyi makawuono machiegna hinya Francis Otiato kinyi makawuono e twak maro ichio nade. Andio ber Sharon. Machiegni twak maro kinyi makawuono ka bende akeni wach mar mafuta to koro angimule ka watieko kaluwore ni mane man wachako godo. Adani koro wachak manatie wacha. Wach mar ODM kata gwenyruok mabende sani koro nitiere ODM ne obire yo machalo nade kata obiro nango. Ka bende wang'eyo ni Mbadi onoge manoloso mokwongo ka bende no wacho ni jod bura beach go mano motingo Elisha Odhiambo mage mwantere kanyo kod Gideon Ochanda mano mabondo Karoli Omondi mar Suba South Felix Odiwuor mano malang'ata kachiel kod senator e county ma Kisumu Tom Ojenda no wach ni koro idwa gol gi duond bura mar ODM kaluwore ni gidhi ataro kod chike mag ODM. Ang'o momiyo sani koro ponono akeno loko paro owacho ni koro ok wariembo gi ODM ne gi resign kendgi. Kamano Sharon mokongo and Joyce Joyce I don't want to learn mokongo ne other than anything being MCA and a jagoro mar chama Bondo sub branch and processes gite mag golo jokmawa perceived to be rebel also aparo no one mwachake Bondo uchake gi Bondo gi Gideon Ochanda na wachako gumar Gideon Ochanda wan kaka jo party my grassroots ne waneno ka wuodhe mag MP marwa ok ni line to kod dwaro marwa mar chama. Achiel kuom gigo en niya wawacho wan kaka jo party na ngima mar japiny dhi malo okodego ni wamedo usuru udego bedni watemo review okwan gadier ni president no year validly samo wacho ma to achiel kuomwa mabenyo wang'en jachama wacho mopogre wacho ni onge tiende wan wa recognize Ruto by money sewok oko mar party kechi party ochuon that is the party democracy wan gi thuolo mang'atno moyudo ka konyalo luwore kod gik ma party dwaro unyaluwo kemo miyo constitution marwa ne ber kabisa omiwa thuolo mar jogo mak dwar nyaluwo kigin gidhi chung independent kaponi yudo ka inyalo tiyo ki in mok idwar teko mar party to kaponi decide bete i party to nyaka kore luwo kaka party dwaro chik marwa mang'eyo watemo ing'e ni seche moko gima berwa go ODM ni watemo operationalizing some of these laws mokwongo kaka Political Parties Act 14.5E mawaloso gani ni ka ng'ata ma bing'e in jachama to yud ka korido promote interest bana gima jakom Mbadi wacho kae I promote interest mar jok mamoko I promote policies mar jok mamoko then in wadim ni say resign resign kiin koro wan gima nyete motim kaka party watemo nare paro ne gene joge to koro ok kodwa gi interest to koro kiwacho ni ne gi resign kigin tenen ne gindiko ne duon bura mar ODM ka giwacho ni wawuok e duon bura kose ne gitime yo machalo nang chik ma wacho ni en clear kisomo Political Parties 14E ne kapo ne ng'at moyier gi chama moro osewuok nikech kanyo kido ntiere sections mang'eny manyiso kaka ji wuok e chama kat by the moment mi wuok ni I support
ideologies mag chama moro to you are deemed to have resigned. Makato kindiko boke mar resignation. We arwa kaskon kamilie tu ako kinyi makawuono. Kora dwa ni los kae kako kila. Wangeo ni wantiere kanyo koda political parties dispute tribunal. Kata mano mabendi luongo kanyo ni komiti manono weche yuarruok manitiere duon buche. Komiti makamano no miyo ji abich gi fungruok kaluore ni negi geng wach mar thicho gi oko e duon burano mar ODM. Jo ODM to wacho ni negi resign kaluore ni kaka negi se tudore kod Kenya Kwanza. Matiende ni koro paro margi kod paro mar ODM opogore, manyiso ni koro gipogore. Chik to wacho nango ko tudore kod jogo mapono no tudore kod kweth machielo mar siasa. To gine kweth moro ni. Mokwongo, kata kapok wadhi e wach mar siasa ni. Amoro ahinya ni abedo e mbaka ni gi mheshimiwa mjumbe Maimbo. Kane yiero mokalo ne timore ne wadhi go siasa. Abe asebedo jachama mar ODM. Ne wadhi go siasa ne jakom kane presidential campaign team mare. Imbo. To nayudo buok ahinya ni Imbo ji opur. Tayudo ni pi onge kendo ji omo na pi gi punda e yawo. Amor ka yudi ka kawuono dagombe ni lose wach. Kata kuse loso gi governor maru kata gi tend Siaya nikech na ayudo ka piny bunge malich mapokaneno nikech ang'eno puro dichiel. Siaya osetimo ang'o? Be gisenyiewo tingni makonyo dhano timo mano? Sirikal sani chiwo mbolea. Ang'o mosetimore wachno kata kwa we siasa? Paro ni mano gima duong' ahinya ma dagombe loso. Mar ariyo, Jakom Mbadi eng'amu gik monego lose wach mar demokrasia e chama mar ODM. Nikech en ranyisi mar onge mar demokrasia e chama mar ODM. Kaparo ni Jakom Mbadi osebedo mjumbe kuom higni 15 to kendo chako dhi okaw thuolo monego wene rowere, monego wene joma nigi ng'ol, monego wene joma mine, kata owacho ni koro en mondo yiero obed mjumbe owe kom no chunge ni chama wacho. Mano en ranyisi mokwongo ni chama okomiyo pek ne joma chako go siasa, joma mine, joma tindo gi joma nigi ng'ol. Mar ariyo, e wach mar riembo manyo riembo wajumbe matiyo mineno ni tiyo gi rais. Sani koro wach ne ok riembgi ne gigwetao. Gin giwuon ne gigwetao. Age gima gitemo wacho. Gitemo wacho ni impliedly kaluwore gi tim magitimo, weche magiwacho, gi gik magitimo gi joma giromogo. Mane momiyo giparo ni sani koro pachgi osepogore gi kaka chama dwaro. To dang' apenjra ni adier mano nyalo bedo adieri. To ne gin ji adi. Ne nitie Esther Passaris nyogo kura kumoro nono. Ne nitie ng'ato kaka Simba Arati. Ento sewuok ka pia kendo ko wacho ni en Rais Ruto ne mung'eyo kendo mane rais magidhi tiyogo. Mago gin jo chama mag ODM. Tido ni Simba Arati nyoko mie kum kata matin. Enyo luonge kendo no mede cheyo e chama. Kora penjane to chik mane mwatiyogo. Ka chik ni awatiyogo ni mondo wakum joma eri neno ni samoro musore gi jatelo manie chama machielo kata joma go mbaka gi joma nie chama machielo. To jomoko gitiwe nang'o. Ng'ato kaka Esther Passaris osewacha ayanga ni en Ruto ne motambua kaka rais. Kendo osewacho ni en odhi go kura ne Finance Act. Gimi wacho ni emo miriembo joge chama ni. En tang'o menyo we. Nyiwe nang'o nikech en ok en jachama mowuok e piny maluo. Abedo gi buok ahinya kaneno ni chik mantie chama mar ODM ng'enyne imiye pek ahinya kaluwore ni iwuok kanye. In jaluo tibro migo gi pek ahinya nikech ineno ni you are inconsequential. Onge gima inyalo timo. To kiwuok dhot moro machielo ting'i gi wang' mayom. Chunya gombo ni chik no kaka iwacho no tiyo no to ti ne ji te. Kiwacho ni by implication or just impliedly gitim kaka itimo kaka iwuotho kaka iloso gi jomoko tiende ni se asi chama iseweri gi dwaro mar chama mano to kono onego beni mikum onego miji te kum to kata kiwe mano chik ma wan go ma Kenya ochiwo thuolo duto te mag kumo dhano kata jachama magineno ni koro owuok e chama kalore gi tim mare. To mane momiyo political parties tribunal bro listen to this matter. To kata kokalo mano pod bro dhi e doho. Onyalo dhi e doho nyaka mamalo bungik ma Supreme Court.
kechibro winyo wach ni gima duong' mogik wach ni kapok kumi kata mana kari mar tich kata mana kari mar chama kamora mora fair administrative action bene wachiko itwa e wach ni to be yawa winjo ni to ang'o momiyo nyochi loso gi jatelo no to be yawa winjo ni be nyocho mi thuolo mondo ibed gi ng'ama represent kako kilmari to be yawa winjo ni mago duto dongo diem wacho ni nomigi thuolo kapok okawo okang' mar pono no golo gi ok e duond burano mano ber kendo idwaro ni mano will be the reason or the basis upon which ma jogi bro dhi go e doho kata gi bro dhi go e mbele political parties tribunal ni an kana biro go kilmara to noriembe emomiyo ne ok giwinja maber kata ne ok gindiko na barua e sama no ne gitim gindik na barua no joka ok birango ni tadier koso ne giwacho weche mopogore kaka chama dwaro gin giborango bedo mi fair administrative action bedo mi thuolo maler mondo winj pachi fair hearing to kaluwore kod chika ma pacho kae askon kapod antiere komi kapok abiro iri otiato e kinde ma bende jogi koro nyaka sani koro iwacho ni ne gigweta ok gin kowuok e duond bura mar ODM chik wacho nang'o kotudore kod ng'ato wuok e duond bura onego bed ni ndiko ne duond burano matiende ni undikoru piny kata indiko barua ichwalo ni anto koro okan jakanyo ma duond burani kosi wuok awuoka kaluwore kod gigo maite wanyalo wacho ni wuok awuoka gi dhogi ma ok indikori igeni bedo jakanyo no ma chama ng'enyne ok obed ni chik mowuok mabor ema tayo kaka ibedo jakanyo no chik mar chama ti party constitution emonego bed ni miyo ji adieri kata ng'eyo makende ni to bi jachama kolure gi yo mane to nindikori kaka jachama nade to wan kaka jochama chikwa wacho ni kichako loso kuom jatendwa marach to koro waneni kaka kin jachama mago ntiere chama ka chama nigi chikene emomiyo ka gidhi gi ne chatibro rang ni what are the position what is the law the position of the law as the regulations of that party giwacho ni okonego beni wuoyo gi jatelo makochacha ibro rang mago te tedo ni adier ni giwacho ni nokonego wuo gi jatelo makochacha lakini gima penje ni ane nyocha neno kata kama Maida ma min piny ne loso gi CS Murkomen nyoro obeo jachama ma ODM jakom man party leader ma ODM nyocha niero gi ker Ruto Mombasa mano gima nyocha yangore ji mang'eny ma jochama mag ODM osebedo ka romo gi joka to be nanyalo paro ni wuoyo madhi mbele san min by partisan talks ni it is on the basis of goodwill ni jogo onego be ni rado to gigo mbaka kendo ne giwacho ni ka en weche mag dongruok to wegi thuolo mondo giwuo to ka en weche mar ng'ato dwani mondo keth chama mar wari to nego mano kik timre to ka jogi wacho mana ni gin weche dongruok adoni wawinja ne pacha Francis Oteta bana mapiyo piyo kalore ne chal mar Kenya ka wamulo mana gik moko mapiyo piyo askon galmindo peje yo makare ni chika mar golo ji duond bura mar ODM otiyo ne joluo kende koso tiyo nyaka ne jotelo mamoko maponono tiyo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto chiwo ranyisi kod governor county mano Maksisi Mbarati kata na governor ma Mombasa bende otiyo ne joluo kende koso tiyo ne joma achiel kapok iduoko wach mar picha erokamano adwa wacho ne gima ber no okil bende yie ne dibed ntiere makosa inano so as we are now eneni makosa nitie koro penjo mantiere na ang'o momiyo makosa ne en na one side jo kane yudo chakruok mar wechegi en ni samo mondo wa maintain party discipline nitiere communications sami dwaro rado kata kidwa loso koda party member nitiere channels of communication ng'ane ndik barua kama requesting on this ng'ane kowuok kadhi adwa dhi rado kod oluonga e meeting makama these are the objectives these are the purpose of our discussion sami dwa loso kod assemblers sani ODM knows any threshold mar bedo party parliamentary party by numbers so sami dwa loso kod any of the members there are party structures within the parliament sami luongo ji adek ang'wen dhi dirigo chiente wa gombwaka without observing party structure you are infringing into the space mar this other party in fact interfere with what is called the political parties act by just doing that chal give me poch jomoko kata na tugo kasa mwadhi tugo FKF kawuono warwako uniform or wan wadogo wan members ma kawuono an gi team mara da kawuoga tadhi akaw player mar team magor tateri FC there are procedures samidwa loso gi jogi iloso kod gi nade procedures gema pono nok nolo mane gima ODM pejo emomiyo ne gawacho no nitiere nyalo dhi but me wane information mare now the question is ODM as a party
question gimane jogo the Home State House. They were not aware, they were not consulted. The supporters mag this other team wacho ne nango mo jok moko gede. Possibly jok moko gede by laying down the reasons why they are going for such meetings, and they get authorization from the party. Iwacho kanyo makare nyadwa ni duo koro wach mane asko no kuongo ka page ka pokodie wach machielo mwatwake okinyi makawuono. Waba tiek ka wacho kama. When we kapono wanyalo yie ne wachiwo space ngeche kawuono, assuming no duto te wadwa yie overreach kamano. Ng'ato ka ng'ato nyalo natimo gima dwaro ma onge follow up. Jowagite onge ja siasa mora moyier mak dwar development ni joge. Kawa duto te wabro yie the State House wate jo opposition te wachiwo that leeway mwa the State House they dwaro development makoro wan wabedo puppets. Nikech you realize serikal motiyo go to be okoyo mahenya donjo kuro to yot ndi to wukren shida. Iwinjo kada kwa yiero mokalo yawoi moko nego nduru moko ywak nyaka parliament. Geisane waduto wadhi kuro nikech wadwaro no kunyna yawo wacho wach mar pi adwaro pi kora renga adeka ka president mondo kelna pi jowa gite wadwa rengo wadhi kuro wate. Then what is going to happen to the common mwananchi? Ibro chopo kama kore idwa pinge serikande ni to already in kae nikech survive on goodies. At what point do we oversight our jowa? Koro an gi matemo wacho ni well process ni osechakre. Dan kiwacho na kawuono nikech omaki jakuo moro kawuono. Te wacho na nango mo jakuogni mo mak to jukwe to ng'eny. Donge mto kanyolal kata Kisumu dako make ma Kisumu. Umako na Nairobi ka nango. This is a process ma osechako. Moko go every these people ilungo gi kata pasaris yo luonge disciplinary to ng'ato ka ng'ato konyo odhi to wachne to jok kaman kacha ta winjo to make decision ma right kalore kod gi kaki explain issue mari. Iwacho kanyo makare. Koro machanda ma ang ni yie na penjo koro ko yie na penjo ka ine mo yie ni penjo tang na penja mjumbe wechare okende. Chama mar ODM be un gi thuolo mar paro ni nitie mjumbe moro matiyo gi rais sani kata mne ho maro kakacha to pache olokore no ka gige rais ok dhine kaka odwaro. Be un gi thuolo mar biro winjo kaka en bo paro ni koma antie kocha to awinjo ka jok ok dhi kaka nwa winjire. Kose be kwera ni in no se yieri gi joka beda gi jogo ino kwa dwari mane ka kutimo siasa e chama mar ODM. To mar ariyo akiani pogro ko bedo nade nikech ka ne wachako higa ni to naneno ka kero biro nyaka thuru Siaya kucha ba governor maru James Orengo emnor wake kaka jatend jodongluo kendo no chiwo pache maler ko wacho ni giyitiyo gi rais kendo ng'eny ne broido ni ne giromo kendo gigo mbaka kata na governor ma Homa Bay kata na governor ma Kisumu bende ma jakom wuon ma party leader mar chama ogodhoga piny bo wacho ni oyie ni mondo jowa odhi oti gi sirikal kaluwore gi dwaro margi madongo. Gwenyruok no bedo kanye momiyo kendo paro dogo lokore mang'ano ko nenigo tina dui muko onego mosi kata. Oteto bende koro pono ni nyalo mana pimono mana mapiyo piyo kapok waweyo wach no thingi wamula ne wach machielo. Pono no nitiere jogo ma chik mar ODM oyienegi tiyo machiegni koda jatend piny Kenya to nitiere jogo ma chik otamo. Gima aparo ma gima asewacho kae ne sama nitiere specific issues midwa deal go ibedo invited oro luongi ori ni wuon nitie gimidwa dhi timo nyakiler mondi makare nyakiler non party na wadwa dhi kama to magma is objective madera mani selero makare to ponono ka ng'ato ne nitiere UDA to wacho ni koro ana kidwa UDA kibiro we will welcome you. Well done mondi big. In fact, wagombo mondo jo UDA go temondo bi nikech shida waneno mbele kae. To sami biro ni enani samang kuri jo UDA be kuro dwa discipline ni waneno ka kore dhi kocha ahinya to kalore kod Political Parties Act. Gimitimo ni nyiso ni karakori ja kocha. Yeye mondo me UDA ugoli chama margi ibia nikech nyo gise disappoint jo UDA nyo disappoint koro nyo biri ODM bia ODM wabro konyi go pap kata kapon jo gogoli mondo waen shwa no yieri ikaw mandate nikech sama in ga kanyo makori tiyo gano kanyo yieri gi jo UDA tinge
ne align mana policies mag development area mano yieri no kalore kod manifesto mar jo UDA emomiyo japiny no gochoni to ka kuri change base mari mar thinking ni irieyo karo ODM ma was not believing on bottom up to nyaka koro gik moko lokre to nyaka japiny manyo gochoni ga ko believe on bottom up cha koro nyaka idogire bi wachana bottom up ni okiti koro adwa tiyo gi jo ODM tai kwayo mondo ogona kura kama anti Ochetadwa ni duka ne wach mar picha kapok wakaw yueyo wa mokwongo kinyi makawuono. Well, wach mar pi adado wacho na chal mo wacho history. Ne kenen higa mane en kuro. Currently one called 3 water projects Imboa is being done, and some of them one called Nyakadona funding are partnering with us. One called Penwa water project was set on solarizations. Pisane is at advanced stages. Testings are being done. Barkanyanga water project is alive. Tiyo Kiduogo, these are the sub-location one called Got Matar water project. Babende Tiyo. Those are just issues. Ma wador aningen ki benja wach mar ward. I understand ni kachare ingo kuro pele kendo gigatimo. Possibly then kuro maybe before 2017. No, to that was just last year. And then last year. Maybe you are not told. One called Penwa, one called Got Matar. To bunge onge. Imbo is dala na kamandi. Kuroma siasa majo. Why is commande? Dala kwa. Imbo East. Kataka wono kwa de kode. Mwarengi nderi ni na mai ward mara to wade dalagi. To ge compare. It's totally different. Okay, oka wacho mano. Ni monda bed ni an kata ge siasa moro magoyo gi jo Imbo. Moko mjumbe maro ma Imbo kama nubire siasa na biro kanyo kwa siasa ni Jacob Higa achiel poko kala. So I was just highlighting the plight of Jomoda Imbo kanyo because I was so concerned. I even asked the governor at that time. Nick, there was massive untouched land. More tarore all over mpokno mul kumoto pi bende jiomo mana pi gi punde ya gik manane no thurwa chon kata kana pod watindo ok dagom kata ni duoka to danga wach ni kaw kamari ket jowa hinyo kama ne siasa majo odie mano to nyaka los mano nyaka los adoka ga gisani ni ya ODM rachinen ja ODM to no ki ODM sane matiende ni technically gini serikal gini magitiyo want you an oversight. It is true. Mano TJMCA governor. National government one called Ministry of Water. Mano kimone go benu loso governor kucha unu. So kapo ne jo UDA benano problem ainani. Ango magetimo. Sani wan wabiro ga penjo. UDA onge mo yere kabiro betka. Ta penjo niya. Ne serikal nyo waseyiero un kai utiyo. In called Ministry of Water man called billions of shillings. What are you doing about it? Is it bothering you? Because it is easier mondo wati called pesa mar national government kunyo dams kundema moko yuayopi kundema moko to Imbo e bondo ten shida. To kapo ni serikal makoro kata MP na bede ni iye wanyaka kod jowa mabende koro donjo e serikande ni losa jo sani ne awacho ne wach mara ila mono dinga to koro onge nikech wan kod jok ma liberated madwa konyowa we uru konyowa kod siemo serikal mar ODM kod wang ODM konyowa uru nikech Nyasaye osekonyo ukuru ni e serikal kelwa uru maendeleo gi mondo wanegi mutimo mopogre manyocha jok no watimga mondo chakwa no nyaka nyokro wadonje serikal wakelo nupi manyocha ndo wimbi siemo uru gigi une ma une serikal. This is one year is gone. To kapod wan en siasa mar ODM to kwani wa campaign kose unity wa siasa adwa no mak parono gi kanyo matinwa ka yoyo mokwongo e chenro mar Rupinyo kinyi makawuono mana kaka inene antiere kae kod Ascon Kamili Okila kachiel kod Francis Otiato MCA ma Imbo Ward e county ma Siaya. Wagoyo mbaka kotudore kod chala mar Kenya. Med chwalo ote penjo moramora kokale yore waduto te mag tudruok abro bedo ka somo moko kuom ote morono kinyi makawuono tok yoyo mwaka ogisani kiki dhi mabor.
Machiegni penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Piny masani ngere welo. In fact sani wadak ka wasungu. Kano go kwan kionge to sahau and forget. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Tira gamuna nedalau hasei korama hane dalau mutasei kor era nungina nenie era nungina nenie ndezana na mama Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kama na inyako medo kete Ramogi TV okinyi makawuono pod watwako tudore kod chala mar Kenya. Weche mopogore matimore pacho kaponi kitudori kodwa gi sani antiere kod welari e studio kae Francis Otiato MCA Mayimbo East mano e county Masiaya kachiel kod Ascon Kamili okil kamaloka watwako tudore kod weche mopogore matimore pacho kae wasetwako tudore kod wanyalo wacho ni en achiel nade mantiere duon bura mar ODM wach machielo madwan watwage okinyi makawuono Ascon kachiel kod Francis Otiato en ko tudore kod higa achiel mar jatend piny Kenya William Ruto e telo nyaka sani wang'eni tarik 13 mano chieng' tich adek mano majumane ne waneno ka en odiochieng' maket kod mano higa mar 2022 ma William Ruto kachiel kod Rigathi Gachagua ne ochamo muma higa achiel koro achak kod Ascon telo mar jatend piny Kenya William Ruto sebede machalo nade nyaka sani waneno ka nengo petrol sani koro idho malo matamra gi nono jo Kenya pod yuago pek mar ngima kata kamano nitiere ber moko e weche mag Hustler Fund achiel kuom gigo magi wacho weche mag mbolea in korka kori nene yo machalo nade higa achiel mar William Ruto. Erokamano mokwongo ang'eyo ni higa achiel mokalo exactly 1 year. Tigi makizungu luongo ni there was a pandemic of depression. Wafuasi mag Jakom kachiel gi ng'enyne oganda luo. Ji ne tuo kata moko kuomwa ne tuo nogowa malich. An to na tuo ma to ang'eyo ni no ken thuolo maber ahinya ni ng'eny wafuasi mag Jakom kata gi wafuasi mag chama ma ODM kata gi jowa ma joluo to nosebedo kaka nobedo no kendo koro wayudo thuolo makende mar ng'iyo matut ni to higa achiel ni osebedo nade nitie
yore mang'eny madang'igo kaka higa achiel ni osebedo. To mokwongo anyalo ng'iyo ni yo ming'iyogo ka jatelo otimo kaka ne uwinjoru en looking at the promises, gik manowacho nobro timo gi mosetimo, kata waketo thuolo motimogi. Mano bro miyowa thuolo mar ng'eyo ni to bende otimo maber kata otimo marach. Mokwongo ne nitie kaka ker masani matiyo no oketo weche 1 2 3 manodwa ni mondo otim. Koro gimonego wang'e sani to be otimogi. Mokwongo ang'iyo ni nitie gik maninyalo losi mana kuom loko paro mar timo gik moko kata gi loko chike 1 2 3 kata nitie gik ma iwacho ni they are long term, gin gik maninyalo tim kuom thuolo mabor nikech they take strategy to implement them. Mokwongo ker ne wacho ni oneno ni nitie kaka sirikal mane tiyo mokwongo nokoketo pek ahinya e thuolo mar miyo judiciary ma wan bende kaka joma tiyo e yore mag chike ne wang'eyo ni ne okomiyo thuolo mar judiciary yo mar tiyo makare, ne gionge omenda magitiyogo moromo, kata ne nitie judges matin momiyo backlog ne bedo e court system. Adieri makende en ni kaka nodonjo nohakikisha ni pesa nodonjo e lwet judiciary fund nobedo operationalized, kendo chako kawo thuolo makende modhi oyiero court of appeal judges mane ker mokwongo Uhuru Kenyatta notamore yiero. Mago gin achiel kuom gik manowacho nobro timo to adier notimogi. To mano nakelo mana ranyisi kuom gik maninyalo tim on policy decisions, gik maninyalo tim mana kuom wacho gi dhok gi ndiko gi kalam. To bing'eni thothne mago ponono jopiny ok nyal neno. Jopiny dwaro gik mamulo ngimagi. Adwa pimo mos mondo pogruok onene maler. Ke japiny nyalo wacho mana ni ok wati kata gitiyo. Tadwa ni mondo pogruok onene nitie gik maninyalo tim mana kuom ndiko gi kalam gi wacho gi dhok to gitimore. Kaka ker nowacho maler ni oneno ni port ma Mombasa cha gol mogole go Mombasa mokel tije moko Nairobi kata moko bende ter Naivasha. Ebomiyo Mombasa ne lwar. No chiko ni ko yiere to obro kawo port nodwoko Mombasa. Gi dhoge odiochieng' mokwongo notimo mana dier. Mane kaka nono jatelo. Ni to gimiwacho gi gimitimo. Kata kiwe mano, nitie thuolo machielo kendo mar gik mano nyalo timo on strategy and long term. Jolony kata jorieko wacho ni mondo sirkal moyier obed ni is stable, dwaro katin to dweche 18 mano kaluwore gi lony. Ok en gima inyalo chiego kiny to yieri kiny to dok dweche 3 to iseloko gimoro amora. Nengo mar pek mar nengo mar gik moko en gima kata ker ka nego siasa kata kano campaign mane gimomiyo noyiere. Nasewacho kanyo mokwongo noyiere nikech ji ne paro ni wadwaro ng'at manyalo miyowa duoko e wach mar pek mar nengo mar gik moko. Koro akawo pacha kendo arango ni to ang'o mosetimo mar solving this challenge kata mar miyowa duoko e wachni. Mokwongo nokoni nitie yore 2 manyalo duokgo nengo mar chiemo piny. Yo mokwongo en mar mondo sirikal ong'iew ni mogo nus, tin bichulo nus, kata iwinjo ni pek odok piny chulo 100. To pesa no dhi wuok kanye? Wadhi kawo hola, kata ka ok wakawo hola to wadhi yude yo moro machielo ma in japinyni wachoro ningo mna mbele to nyime kanyo pod ibro feel pek mar wachni. Koro nowacho ni kara gima watimuru wa subsidize production. Wadhi uru wane ni puothe wa wan gi ji adi, wandik jopur ma wango. To wan gi jopur adi e Kenya ka, to gipuro puothe maromo nade, pur achiel ma lose cha gi pimi wachono. To wadhi wamigi fertilizer, adier kata kikosi medala sane tiyo ni fertilizer nyochopo. Wadhi wamigi farm inputs, gik mane nyalo chiw mondo jodoge puodho kato bet gik moko chak dok piny achiel kachiel. Maduong' mokwongo en niya, kiwacho ne japiny mar Kenya ni bech gik moko dok piny, en bech mogo mobro kungo penji. Dong moge mathoth jo Kenya chame pacho. Koro emomiyo ker ne wacho ni wakungo waket maino marwa e pur. Waseketo maino marwa e pur to wabro ni bech chiemo dok piny. To kiwe mano, ang'eyo ni bech kaka mauta modhi malo kawuono ni dhi bedo gi ripple effect entirely. Bech gik moko dhi medore, bet chiemo gik mkamago. Chunya ta gombo ni jolony mar rieko kata jorieko mag sirikal onego apply their mind to the situation mondo gimiwa duoko makare. Tiwacho ni mar mondo mi telo chope kare onego bed ni miyo ng'ato higni dweche 18. 18 sani 12 osekalo dong' 6. Koro wamede dweche 6. Ka pacha. Kapachi. E kind atamalo 100 inyalo wacho ni jatend piny William Ruto osetiyo atamalo adi? 70. An kumi Francis Otiato. Yes. Telo mar William Ruto higni dweche 12 koro kata higa achiel koro in korka kori senene yo machalo nade. Erasko nowacho ni higa achiel to tin we wamede gi e dweche 6 mondi. Dweche 6 rationale mar mae ok yot. Owacho ochako maber ni
etelo ing'iyo gi gik mosebedo kotimo within kod gik manowacho kod processes momake nikech seche moko ntiere mapok itimo lakini ntiere intent to move, ntiere direction madwa dhi kure. Gie sani kachako rating maybe abro miyo Ruto 20%. Nang 20% ni nikech ntiere gik moko ma very strategic modego ne timo. As kono wacho some of the documentary issues mara pronouncements to ntiere gik moko maki kawuono wang'eyo no problem ma wan go obed nengo chiemo obed garama madok piny whatever we are talking about revolves around wach mar fuel kod lweny mar Russia. So serikal mora kama wiye renge ode go no ng'eyo to kapo na dwoko bech fuel piny to ng'eny gik wage tedhi lwar bech odo gimora gikwa mang'eny kata na sign agriculture mo focus no fuel midwa tiyo go ipuro eka achiel en pesadi to pare niya in his very good the plan manifesto Ruto nene ga gimoro mane iluongo ne fuel stabilization fund. Obed president matiyo maber nyo kanye manyo dewi yorenge ne kar keto bilionde mang'eny e hustler fund ma we cannot measure its economic values and mo kwanyal kata chiwo ne dwa kara keto pesa ne mondo wa stabilize issue mar fuel prices. So one called that and Mano is part of the agenda. He has failed to do it. Ano kwa duong managi thuolo madakika boro kende. Okay. Wadhi mana mapiyo piyo. Kalore ni Mano be wach makoro agwatie godo twak. Otamre Mano kotimo. Ang warete nade in that. Otame timo to en achiel kum policies gik mano wacho no timo. Koro fuel price masani en gimotimo otame stabilize so possibly by a design. Mara ariyo nitiere wach mane owacho no ka nan ka donjo ni to women jok ma mine gi 50% adhi ensure na cabinet mara en 50% I ensure na third gender rule magi gik mak dwar mondo misugi eno kodwar pesa kodwar ango en effort to initiate it one kode kure what happened anguma not no kwanya lido mon 50% of women in the government kaka no promise what is happening kiwe mano ng'iye kata wach mar police sani nyochal aluso siepe na mang'eny kuondegi ne odewo benwa establish kata pesa mwachulo officers mo tho kata ma families gi get into problem mar disability kolore kod tich magitiyo ginon kure pod waendelea gatho jowa ka enego gal shabab ku so onge then finally iwinjo ko wacho ka ng'ane wacho no kae affordability in issue maimbo in one core problem marpi in this government muna kaka wasepenjira wapenjira semo kacha di inge minister mar water tisegarade kode ise winje gimara mara mo wache chieng moro kamara mora there is nothing monya lotimo kono keche onge ne political reward ni chung koda motegno kura mi but no capacity so in technical terms ni sani serikande ne podobro na perform below 20 eros kawuna an kode amia 20 angen sijimo kwa nyono next year obro donjo kata 15 ka it can only perform better on the negative nikeje the positions mag leadership mane mami officials mawa kaka CSS kata PSS wag negin areas magionge go expertise we were only doing political reward ko kawo lawyer emiyo TGP beto goyo chieng makata ni winjo di chieng achiel kata mowache kata sani ro wach magel nino ganga daki winji gi miwache dio kano los to kuom joge kata kipenjo jogi kawuono dinge ministers inge gi magetemo purely nothing one on the lame government and we are on the negative we are not getting anything mawadwaro free sanitary towels can odhiga kure the education system masani wan goni di nyisa an wan education system mane sani nyo wacho nanu mara sigini ke primary mara koro kiket sujan then within the same time koro kendo wadwa loko nying jaka kawuono pod waonge kata education system Tingene gima mora gi mjumbe kendo jachama ma ODM ng'eny ne oketo pek ahinya wach mar pingo kata gima ber monego bed ni konyo oganda gi pingo to aneno ni mano kaka telo nego bed ni karach ti wacho kendo tingo duondi malo to ka ber to bende wacho ni mano ber wadhi dhi mbele nikech mane mabde konyo oganda mokwongo ka wuoe wach mar weche mag somo ma thurka sama ne ji dhi yiero
an ke chatemo aero pimo jo siasa gima ne giwacho gima gitimo. Jatelo no ker no wacho ni en be oparo ni CBC ni kaka entieni onyalo kelo pek moro ne jopiny kata onyalo bedo ni onge gi ler moro e. Tang'o mano timo nokwongo kawo stakeholders jopuonjre to med jopuonj to ket nyaka jopuonj mag mbalariany mo bedo piny onge iye kanyo. Jogo dhi po bedo piny mobiro gi paro margi gi report bagi wacho ni koro report wan ni neno ni magi ma monego waloke gini kato bro dhi kare. Mane kaka itimo lokruok e piny. Okitim lokruok e piny kichiwo kinyiti wacho ni an nasa wacho ni mai manyaka tim to timore kamano. Mane ketho piny. Mar ariyo, walose weche mag jotelo moyier gi ker kaka ministers gi gik makamago. The role of a minister, even legally, is to provide policy direction and to direct that ministry. Ntie jolonye boy kae under the PS madieri mage joma tiyo. En a leader ko biro to bedo chair meeting kama to ni wan kalore kaka jatelo no wacho ni nego watim gini pachunie kama to wan watime kama. To ki wacho ni ngato onge lonye no kildo koro kete kaka jatelo karpi. Odhi konyo nade. Fred Matiang'i ne kan en japuonj e mbalariany. Ne en japuonj I think literature. To nyawa neno ka nyocho perform e ICT. No aneno ko perform e internal security. Okil ma en japuonj mar law Professor Kithure Kindiki is doing very well in the internal security. Aston Kamili wach ni mogi kwati ko tolo marwe man no korumo. It is important mondo wange ni telo ken gi monego be ni pile wagoye mbaka kaka walwerore kata kaka wacho ni rach pile. Rach man is not opposition. Opposition in civilized nations is about calling the government out when it is wrong and supporting your government when it is doing the right thing. Dagomb ni mondo jochama mag ODM beto ngi telo kamano. Kaneno ni jatelo mar ODM timo maber abo pamone. To ka winjo no dhi marach tabo kwere. Wakonyo sirkal mar Ruto nikech ni modhi tiyo to kignya bichgi. Mondo koro mo igya chiel kidhi yiero to bo wacho ni ani wacho ni chiko ma to ma okethore. Ni wacho ni mai protein to ma okotim. Kato koro wanone kanyo. To kuom sani kik wachal ka gimwa dwa lwaro Kenya piny. Ni ber nwa ni mondo walwar Kenya piny mondo ka wapam ni donge ne wawacho no. Kata nyithiwa madhi hinyore. Ero kama na Francis Otiato wach ni mogik mana mapiyo ka watie. Good democracy dwaro ni call out the government kotimo maber kotimo marach tipake kotimo maber. We are calling out the government ni fuel prices no malo. Gimewa fuel stabilization fund mane gichikowa bes ginenge maja piny odog piny. Negi chiko one code pesa banode go bene meyo or allocations mag markets of people living with disabilities gikonyo wago chimo ma nyithindo chami primary school negi wacho ni gidhi loso gidhi chiwo free meals to the schools feeding programs mano gine manegi wacho nyithiwa nindo ke sama penyen kane sia na amar the national government we record sia command mano benji mana watimo sani walosi wi UDA government ma wade skaska kinyi kudwaro no yal sia to biro to bet kata wacho wabro luongo twak makamano no de go no ingene sani chiemo Nairobi ka nyithindo chiemo Nairobi ochamo mara ingero nisa makech kae jini emode go serikal kromi wa free feeding program mano chiko wacha en kuro orito kala masa yudo doma kore kidwa chak miwago otimie magi ay mogik ne oyie no one guy political party this one we are in we have political parties give again political party margi overreaching to us respect mar political party should be there. Thank you. Ero kama na inya Francis Otiato ka achiel kod Aston Kamili marka uthulo marubi e studio ka okinyi makawuono watu wako tudore kod chal mar Kenya thulo marwa emobedo machuok ahinya kata kamano wabro ukendo anya to wach mar Siaya no nyako bwat Siaya ngini ngane manaka lose kata kokidona lose kama ero kama na inya nyako Ramogi to bende ka Moscow wukom DJ Boy wacho na mosi owuok imbo maru Ramogi kaje machopo gode giko mara twak maru okinyi makawuono ne wanono mana weche mopogore matimore e pacho kae e pinywa mar Kenya inya to gisani mabende wamedo nono higa achiel nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne chak telo ne jo Kenya yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gisani tok yoyo mabiro nyawadwa Sharon Ongao aneno ka ikore yo makare odichieng makawuono ang'eyo no da miel adua imedo bana kete Ramogi TV.